Luor ni ka ang' oselande, be ang' wakal Nakuru adier? Be ang' nakal kia Mtito Andei? Be ang' nakal kia Meru? Be ang' na... Nitie weche mang'eny ma technology nyalo konyowae, mak mana ni jogo mawacho weche mag technology kata mana AI, artificial intelligence, ma koro ne nitiere e platform miloseni, they are not the right people, Cleophas, moripo bed ni wacho weche machalo kamagi. To nikech ka omi jo Kenya thuolo, to wasenyaka bedo gi kata mana 2022 election. One of the contentions ne en soft copy or hard copy of registrar of voters. To chik owacho ni manual voting, manual iluongo ni black book, mani koro nyaka idhi ni ichiwo ID, then ing'iyo nyingi ni Cleophas bende nitie kata itiko. Oripo bed ni mi biometric. Ma kisewacho awacha ni nyingi kata ID number mari, tisechiwo voters card no ting'iyo, then iketo your thumb to electronically technology tiyo. To kine ka chik ing'ado a few hours to the election, to en chik ma osewacho ni gimudwa timo no ok oripo bedi. Omiyo weche ma gilose gi to gin weche mabeyo, mak mana ni again political goodwill ma walose cha to ok ane ka nitiere mar mondo establish weche machalo kamagi. To namba adek en ni kata Hussein Marjan ma en jata tije mag IEBC ma be ne o represent commission bende is conflicted, nikech koro gigo mabeyo ma giwachogi to en ok onyal ng'ado chik kata paro makonyogi. Kisomo katiba, articles ma walosi kawacho ni the commission shall, the commission shall, the commission shall, en aena the commission shall. Omiyo gin good progressive steps ma waketo, but again, Cleophas, political goodwill mar mondo wahakikisha ni gik mabeyo gi timre to ok ane ka nitie, nikech pinje moko kaka Brazil, pinje moko kaka America, ji ok pang line, be gin gi kata gima iluongo ni provisional voting minyalo dhi ti vote kata 2 weeks kapok lendo cha mar official registration, official election day. Inyalo dhi mi iketo aketa kata mana ballot ni e posta, to en gi mechanism system matiyo ma ok ochuno ni ballot nyaka ting' from Siaya ni kelo Bomas. Omiyo mago gin gik mabeyo ma technology nyalo konyowae, but the goodwill mar mondo technology no oti ok ane ka nitie. E kinde ma walose kar ka, ka dipo ni commissioners gi selection panel ni ofaulu kata ka omigi ndalo 90 mantiere, bende en thuolo moro moromo maneno ni ng'ato ka ng'ato madhi bedo ka oro kwayo mondo obed e lemogi oyudo winj moro makare monyalo wacho ni en fair kaachiel kobedo obedo ma uyanga mano ma transparent e thuolo mar ndalo